jo boda boda to dwaro wuoyo motegno. Keti en gimoro ma onego bed ni sirikal to koro chunga motegno kabisa, nikech gi cause accidents everywhere in this country. To the biggest contributor mar apikni, yes, en economic relief to ne sana jok man low income kaka jogweng or maybe jogweng. To iyudo ka josiasa tiyo kode marach. Yo machalo na. Gitiyo kode kama. Iyudo ka ng'ato dwa chung mbunge. To biro odhi winjore gi kata driving school moro. To nyiso gi niya, an gi ji 30 kata an gi ji 10 adwa ni migi driving license. To in real sense ng'ani okotimore nade okodhi e driving school. En ng'ama obedo opuonja pap moko mar gweng kanyo. Odhi lap ariyo kodhi mar adek to ng'ise ni koro iseng'eyo nyalo dhi ndalo. Koro seche ma ng'ato omanyo votes cha to biro ni miyauru jomoko mosepuonji kata miyauru jomoko 10 wadwa miang'owa driving license. Tiyudo ka ng'ato dwa dhi ochiwo nyinge tango dhi e laps moko ariyo to odhi ni en ombe osetimore nade tiyudo ka driving school no miyo gi ang'owa licenses. Koro iyudo ka jogi gidhi e barabara ni ging'e riembo apiko, but rules they don't know. Sani kiwuok ka idhi e gwenge kaka Homa Bay, idhi this stage ma Homa Bay kacha, ing'e jo apikni morwako helmet, ibo yudo ka 3/4 of them onge kata helmet. Another good example, kadeno anekteni no jogoro ka no wang City Hopper. Nino kano manotimore. Kano tim analysis, ja apiko mane gari ogweyo motho gi kanyo ne onge helmet. No kurako helmet. Mar ariyo no overtake gari from the left side. Which is wrong. Koro iyudo ka gine barabara to ok ging'eyo rules, to ok ging'eyo traffic rules. Nikech ma timore nang'o, iyudo ka kaka na wacho cha politicians nyalo fund gi mapiyo piyo to giyudo ang'owa giyudo apikni. Mar ariyo sani nitiere nitiere programs mag ilongo gi ni motor finance. Iyudo ka inyalo kawo apiko tichulo mos ichulo mos. Koro iyudo ka majority odhi okawo apikni gi, but gikawo apikni gi to ok iter gi ang'owa e proper training. Koro wakwayo jok ma miyo jogi apikni sana wan gi a good example matimo this thing in kaka M-Kopa. Aneno ka gitimo mano. I'm forgetting moko, but one is a good example. To wakwayo ni mondo gin kaka kami mar kaka M-Kopa, seche ma gimiyo jogi pikipiki, gikawe jogi giket piny ma ging'e ni ng'ani is qualified, makata kodhi e barabara ok odhi miyo traffic police gi jo NTSA ang'owa wich bar gi other road users. Training nyaka timnegi. Gima chielo, giero kawo chike e lwetgi. Giluongo gi ni unruly people. Everywhere. Ikawo ja apiko madala, ikawo ja apiko ma Kisumo, ikawo ja apiko ma Nairobi, ikawo ja apiko ma Mombasa. They are the same. Gi behave the same. Gin unruly. Gichalo jomodhi e skul achiel. Kata mata monego beni iloso. Kech accidents nyalo timore, kech accident gimo timore within seconds. To kose timore, why wango gach ng'ato? Yes, why wango gach ng'ato? So they also need to be wacho ni onego beni koro gin bende gi behave kaka human beings. Let them live this uncouth behavior. Gibede kaka human beings. Maka gimoro timore they can solve